higni gite mang'ani daga kablos odin kata higni abich sirkal nga kure to kata county government sa sirkal sani wan go sirkal ariyo wan gi county government to wan gi national government sama ng'ato gero buka kamoro keti makoro loko kare mar dak onego bedi ni kwere sirkal intervene san okanyison ka en waterway ka en kama kapono ulamro biro mang'eny to nyalo ywayo ji tigeng'o jogi chon kapoko oseltuka to in girito jogi boloso families ka bujoga loko mai dala magidakie jogi onge kama ginyalo dhiye jogi onge tich moro mochomo yo maginyalo tiyo to koro kedi chaki biro gi bulldozer to ng'ato duogo kuom kibarua maneno dhiye to yudo en wach marach en wach mamiyo dhano bedo ga sira e chunygi nikech onego bed ni wan sirkal matije ng'iyo gima chando jopiny ok gima sirkal dwaro to gima nenre kaka watimre e pinywa ka kata bed ma county government kaka said kaka wacho kata bed mana national government ng'iyo mana government county government ng'iyo mana government but ok ging'i to dhano ma represent kech sirkal ok nyal betie ka onge oganda so oganda is the first responsibility chalo mana family kibet gi family to onge nyithindo onge baba ni mama there is no family so nyaka bed ni family ni nitie joma gi protect interest magi which in this case gin oganda kakoro oganda we geda kama gidwaro to sama koro koth bro momre kaka momre nikech climate change to nigi effects mage ma ok wanyal control koth nyalo mukre kawuono machwe kata ot mobiti kani ok nyal bet onego bed ni wan jomodak ga wan prepared wang'eyo koth ni kapok ochako chwe